Jood bura ng'wen mag Kenya Kwanza kod Karan mar od bura mamalo Samuel Njoroge ochwalo bura e doho mar apil mar kwedo ng'eto mar doho mamalo ewi kweth jood bura mathoth e od bura mamalo. E bura margi Kenya Kwanza kod od bura wacho ni ng'eto makamano dhi rocho chenro mag od bura kaka chugo komitis mag od burago. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Kenya Kwanza bende onyiso doho ni ng'eto mar joyal buche adekgo nodhi ataro mar chik nikech odonjore gi tije mar od bura. Ywarruok ewi kweth mathoth e od bura e kind Azimio kod Kenya Kwanza koro onyono e korido mar doho bang' jood bura ang'wen mag Kenya Kwanza tero ng'ur margi e doho mar Court of Appeal mar kwedo ng'eto mar doho mamalo ewi wachno. E bura margi, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod jala e kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro dwaro mondo Court of Appeal oket tenge ng'eto mar doho mamalo mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mane oyango Kenya Kwanza ka kweth mathoth. Kenya Kwanza kod od bura kokalo kuom okil Kamalo Kamargi Sandra Ng'anyi onyiso doho ni ng'eto mar joyal buche adek mag doho mamalo dhi rocho chenro duto mag od bura ka chuo komitis mag od bura nyaka yang ni en riwruok mane man kod jood bura mathoth e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Wach makamano ne oyang kod spika mar od bura Moses Wetangula odiochieng' manyoro e kinde mane oyango ni kweth jood bura mathoth kod od bura manok pod dhi nyime kod twak ewi jokanyo mag komitis go. That consultations are ongoing and will be concluded soon to allow for the reconstitution of the specified committees. I direct that awaiting the reconstitution of committees, the BPS be processed by the liaison committee. E komachielo, riwruok mar Kenya Kwanza onyiso doho mar Court of Appeal ni komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura ok nyal chuog nyaka doho ket ler ewi wachno, gino manyiso chenro duto mag od bura nyalo chung'. Mabiro kalure jokanyo mag komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura nyaka wuogi kweth jood bura mathoth kod od bura manok, gino mapok otimre nyaka sani bang' riwruok mar Azimio golo jokanyo magi o komitino bang' spika mar od bura Moses Wetangula yango Kenya Kwanza ka kweth mathoth. E ng'ur margi, Kenya Kwanza bende onyiso doho mar Court of Appeal ni okang' mar joyal buche adek mag doho mamalo wacho ni ng'eto mar Wetangula ne odhi ataro mar chik en donjore kod tije mag od bura. E komachielo, Kenya Kwanza wacho ni chike matayo duond buche mapacho kae omiyo duond buche thuolo mar loso riwruok mar siasa mag hero kendo ok nyal chungi gibedo kod riwruok mar siasa ma ok gidwar. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar MCAs